Kawadhi nyime eni kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Lands pod ijiwo paro mar dhi e doho mar ng'ur kapingo duoko mane IEBC oyange William Ruto kaka jaloch e kom jatend piny Kenya. Jalup Raila Odinga Martha Karua kawuoyo e gwenge ma Kirinyaga nowacho ni ratiro en siro mar kwee, omiyo nyaka luor ratich oganda kata ka ijiwo horuok e kindeni. Jailieta miyowa mathoth. Kweth mar Azimio koro yango ni gichwalo ng'urgi e doho mamalo mogik ka gipingo lendo mar IEBC mano yango William Ruto kaka jaloch e kom tend piny e yiero maduong' ma higani. Lazima tupate haki, na haki ikiamuliwa na koti, hiyo ni ya mwisho. Hata kama hukubali kwa roho yako, lazima tutulie na tukubali uamuzi wa mwisho wa koti. Like you all know, we are petitioning, and the petition will be filed when our legal team advises how and where. Those are issues that I want to leave to our legal team, but this is an issue that we will take it all the way. Karua mane en jalup Raila Odinga eng'wela rokom tend piny owacho ni jo Kenya okowinjo kas gi wach kwee ma onge ratiro. Peace without justice cannot last. The country deserves justice and peace. And our national anthem, we sing, "Justice be our shield and defender." Kweth mar Azimio One Kenya Lands nokwedo duoko ka giwacho ni gichich kod kaka IEBC notayo chenro e kinde machuok kapok ne gichiwo duoko mar ombulu mar jolar kom tend piny. Jagoro maduong' mar duond bura mar Jubilee Jeremiah Kioni bende oseyo IEBC. Even after the dust has settled, we must address this issue. I want to say it again. We have no country if we do not address the massive rigging that we experienced. Kioni omedo ni ratiro mar oganda nyaka miluor ma okodeo wang jotelo. Losing is not a big issue, but you want the will of the people to be reflected by the outcome. In Mount Kenya region and in the whole of it, I want to tell you again, that is not the will of the people. That is the will of William Samoei Ruto. Karua bendo medo kwae jo Kenya mondo obed gi horuok e sama irito chwalo burano e doho kowacho ni doho ema dhi chiwo wach mogik e wi yiero. Tutulie na tukubali uamuzi wa mwisho wa koti. Mumeamua, lakini koti itaamua kama mahesabu imeingiana au ni mahesabu ya bandia. Kwa hivyo tuwe na utulivu, na vile tumeungana hapa bila kuulizana wewe ni wa chama gani, wewe ulipigia nani kura, tuendelee na maisha vile tunaendelea na maisha tukingojea mahakama isimame imara, ipeane uamuzi mwema. Na najua hiyo uamuzi sisi wa Kenya tunayangojea. Jeremiah Kioni omedo seyo duond buche madar wuoke Azimio kadhi e Kenya Kwanza kowacho ni ginegore kendgi. Those young people risk losing their seat even before they are sworn in, because they have already given grounds for petition. And if they are being petitioned from where they were elected, this becomes another ground in the petition. Kwayo migolo en horuok e kind jo Kenya e sama kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Lands chwalo chenro mag manyo ratichgi. Gijiwo jopiny mondo odhi nyime gi ngimagi mapile ka pile.